Owino. Chris wacho ni utimo tich maber ahinya. Nyisna DJ Kolo ogona kanyo endo mapani segoe running to you by Simi. Wacho ni mano special dedication to Angel Mare, Ariana Chloe aka Madam CJ. Ngato ka ngato nigi mare. Musuri sana. Chris Owino Kendo sama nituge ochako oro na message mo wacho ni she's on her feet, she's dancing like moto. Chris Owino Salute. Embo titich maber. Embo titich maber. Sama nene ko chwado kacha koti. Mo keto tai. Samu wuoyo gi Wasimiwa. Ko kingeni en ka gi rangi ya tao. Kabisa. Anu ngeni unyiero lakini anto to asepenjora penjo mathoth. Linga. Lika chuo machal kama indi pod nitie. Kare anan gi. Ma pod nyalo pako. Jaode kata bebi ne elela. Kare jok moko tipando kanya sore. Ai. Nini dike. Penjri. Asepenjra. Penjri ni Ai. Upandi kanya sore. Kanya sore. Jok moko to wacho baby I love you elela. Ai nyaro it's not easy. It's not cute. No. Katato nigi gwethne. Javan wero mamit ni kodh gweth. Chwene ngata chieng moro no nyidh kuoma. No nyidh kuome nyathi nyakae. Kata Tony Ndiema. Wero ni ngato ka ngato nigi mare. Anto ta ogego. Donge. Yuto mari nyakwera moga juang tich ariyo ka tich ariyo di chieng maka wuono wadwa ni wang'e to hala mage matimore nam. Ng'eni ji onge mana ni lupo. Rech gomena mano kende matimore nam. To nam oting'o mang'eny. Nitiere gik matimore. Nam iye sie kata oko do. Wadwa ng'e ni to hala mage mabeyo kata matimore. Edho nam kuonde gi eki kopogore mana gi lip. Ingeni nyaro chieng nam otingo gik mathoth ahinya. Mana dier. Bas nam kacha nitie hotel, moro bende uso gik moko molos kod amosi. Ng'at moro be lupo kacha. Nitie moro ma bende enotimo mana tich yuecho, moro bende koro chwero mana rech. Manyiso ni nam kaendi nigi gik mathoth ahinya ma bende timre. Yes. Kapok wadhi mbele yie mondi ikaw mos ma bende orni koa kuom Tony Otheo Jakamanga. Mano Wasimiwa. Kachiel kod Brian Mbege mabende wuok kuonge mar oko owacho ni local instrumental ginyalo chieng pokeni salamu tumepokea Tony nyathi mikai akaw jambalariany akaw yes koro nyalo chieng wadwa ni kawuono watu wake achiel kachiel koda rawera moro mabende tiyo gonge ma Kisumo kacha oloso gik moko mang'eny koa kuom amosi kata mana water hyacinth. Oloso kombe. Edho nam kanyo. Water hyacinth madhano chaya. Enotimo godo gimoro maber kendo loso pesa mang'eny koa kuom tiyo gamosi kata mana water hyacinth. Enokulupi. Okay. Yes. Sama ji ywak ni gigi odinonwa nam ang'o sirikal ogolo gigi enotiyo gigi go koloso gik mabeyo koloso godo gik moko mabeyo kendo jiwo godo yuto mare. Perfect. Okay. Sama pod warito tudre gi wendo ma kawuono wanyalo ng'iyo ote matin. Aneno ka dhano noolo ote. Ing'eni Lin, gima moraga gi mbak ndalo en puonjruok. Nikech iyudo ka nitie gik moko mane kia, tiduogo iyudo gi mana ka e kuma giyudore. Aneno ka dhano oro ote kaendi mang'eny mag gigo eko matimore e dho nam. Moko to ndiko nyakwara moga juang nitie moko mondiki ma ok wanya somo adieri somo donge to nitie moko wanyalo somo ani samendiko be pari en to gima ndiko ni ka ngi osome mo ni wa kuma nyaka wanade nitie Suzi ka nitiere Uyoma owacho ni kopogore gi lupo ohala matimre nitiere kuoyo migolo e dho nam to iuso. Correct. Iwinjo? Nam kaka tourist attraction itiyo godo kanyo kaka tourist attraction donge ji mang'eny ogero hotels minyalo yueye uso nets mag mago rech mago be nitiere ohala matimore dho nam. Nyakwera moga jonge bedo piny wacho ni tije onge okinyal lupo dhi use kata mana net nitiere kata cha. Aneno ka kata nitie joma uso ice cream. Bisa dhi gati nam kata cha. Jomo biro mar ng'e kaka yiedhi go to timore nade. Ice cream usore kata chande ma piny lich. Adhi nyime gi ote nitiere ka indi gi ote. Stella mailuongo ni Kevin Arucho wacho ni Stella aneno makare ka nitiere Mbita tije matimore dho nam ng'eny kuonde gi eki nikech iyudo ka nitiere mana joma gin gichwero mana rech. Nitiere joma bende tiyo mana tij hotel. Moko pango rech e geche kae. Moko be chuo kuoyo koro tije ng'eny e dho nam kanyo. An gi ote mogik. An gi ote mogik kaendi mar
eno puoyo mana chenro erokamano. Aha. Minzonia. Nyisa no sedonjo ka en Kalangi, ohala matimore e dho nam kendo mang'eyo kopogore gi lupo en kaka kwang'o ji e injin e dho nam. Mano nyicho timrenwa kwa dhi Kisumo. Kende chulo 15 minutes. Siling 1,000. Tiwacho ni tich onge Kenya. 1,000. Donge dikawe kata hola tidhi nyiewe godo moro kata tibi ket kacha. Correct. Kendo mancha wadhi e chayudo kolosi magiketo ne artificial carpet moro matindo biro machalo lumni. Nwasure mamit, nwasure mamit. Nemit. Nemit mana. Nini kotero watero dakika 15. 1,000. Ang'wen. 1,000. Koro kiwinjo ka pod mit ahinya ka nyithindo mohero ywak samoro dhi ge nyithindo ndani kacha. Inyatero kata 1000. Mama tutaki kurudi. 1000. Ai inyatiyo kata mana 7,000 ruma. Enwas malich. Wasome ote mabino ndiko da Amelo Nyasungu. Otoni Nikolok from Kona Kobodo. Belo namba eno hala matimre dho nam en ywayo rimba. Osemiyo ji mang'eny ogoyo okang' kendo osepuonjo godo nyithindo. Kata uso gik machalo kaka kong'o. Maye Yesu. Jomoko be tiyo tichno eno mar luoko ne mana ji lewni enam kacha to bende yudo mana chudo e yono makare. Nyathi nyaka nyaro chieng' kachiel koda local instrumentals utimo tich maber sana. Mogik aneno kaindi Oginga Francis otoni ndani nikiwa Marindi Kanyada rwak mana Oginga Orinda otoni ohala mabende timre nam gino ohala mathoth ahinya otoni nitie jok moko mabende loso nyaka yie koda water hyacinth otoni nitie jok moko maloso yie koda water hyacinth kachiel koda gik moko tuoni luth moro mi ywayo godo pigi chien sama koro iriembo yie mana kwa water hyacinth. Mano Oginga Francis mabende wuok gwenge go eko mag Kanyada. An gi ote moko adek kae kapok wadhi Rwendo kocha. Anti gi Alicia Emma wacho ni kopogore gi rech nitie omena fulu kendo kata puro alode dho nam be nyalre. An be gi Winnie Adhiambo wacho ni osenyum in donge nitie omena fulu gadel. Ogonglo be nitie kaka iloso godo tere ma mon rwako. Iwinjo kanyo mitna wacho no ogonglo nitie iloso gang'o. Nyaka gi bangili. Rebecca wanyo Kisumo. Rebecca Esther chako gi hashtag Magdalene wacho ni asedonjo kaka pile nam nitie gik mang'eny inyalo golo kuoyo be nyalo kelo ni pesa kopogore gi ywayo rech. Koka mano nyaro chieng' kachiel koda local instrumentals we koro watudre achiel kachiel e gwenge mar Kisumo kacha sande ka bende wadwa twak koda iluongo ni John Steve Okumu mabende timo tijno endo mar loso gik mathoth koa kuom amosi kata mana water hyacinth. Machiegni ahinya Steve. Hello Steve, gino ni winjo wa makare machiegni ahinya? Yes, awinjo yo makare mani kamera earphone ni piny matin. Lakini winjo yo makare. Erokamano inya John Steve. Ibo chako mana gi lero no machuok ni niluongi ni ng'a inja kanye tiloko ohala mane. Okay, nyinga makare ilunga ni John Steve Okumu. Anja Kisumu Kanyakwara. Ma nonyuol Dunga community. Ma bende odongo Dunga community. Ma ne jalupo kuom kinde ma mogwaro gini mang'eny kabisa mokalo. Koro kuom sani watiyo gi water hyacinth kata mosi kata mana Ford kendo waloso godo gik mabeyo beyo bed kombe bed baskets bege bed cupboards gimora mora ma furniture like gimora manyalo tigo de ot. Erokamano ahinya Steve. Gima dagom penji iwacho kanyo endo amore ng'ini kamiluokori okitwoe. Owacho ni no chako kolupo. Owe lupo kanyo endo to chako koro tiyo gi water hyacinth kata cha mar loso ang'owa kombe mar loso kombe gi kadhalika. Gima dagombo penji ere kaka ni yudo rieko mar ni water hyacinth madhano chayo ni Ford gi eki anyalo loso godo achiel ariyo adek ne gima ni somo kamoro kose en rieko moro kata were moro ma Nyasaye nyamiyi. Okay, an kadawacho matin
water hyacinth ok nasomo mang'eny ahinya, lakini gimang'e maber ni nitiere gik mang'eny masebedo kwaneno kaluwore kod rang'iny masani endi mag neno gik moko e wang mbui, gik molos kod papyrus, gik miloso kod palm trees, nitiere gik miloso gi papyrus ne togo gi dholuo, nitiere gik miloso kod gik madongo mopogore opogore. Koro nabet piny maneno ni ere kaka nyalo loko gik ma ji tiyo godo. For example, ka ng'ato oloso kom kod kedi kata kod kete moko matindo tindo, aparo ni seneno kombe moko ma iloso kod kete giendi, kata dita michwe kod kete matindo tindo giendi. Koro na en gima ma ng'ato nyalo paro mi iwach ni ere kaka nyalo tiyo kod water hyacinth kata mana ford mondo miyo aloke obedi wani waloke ni kwatiyo kod design machielo ma jogo tiyo godo nendo, ere kaka wanyalo loko gi mondo watiyo gi ford mondo walos godo koro gik ma wanowegi wanyalo tiyo godo kata mana e udi. Nikech noparo ni chien kata chande iyudo ni ji sana tiyo kod gik mowuok China. Sana kidhi e ot iyudo ka about atamalo 90 mar gik ma ji tiyo godo is made in China. Obed kom made in China, mesa made in China, sende, kitanda gimoro amora. Koro magi gin kuonde ma be wasomo rieko tiparo ni ere kaka nyalo tiyo kod gima koro neno alwora mara ka. Koko by that time iyudo ka gima noneno alwora mara ne Ford. Koro ni Ford ni endi nitie kaka wanyalo tiyo kode moro makare mondo walos godo koro products ma wanyalo come up gi Kisumu made or Kenyan made or made in Kenya. At least mondo ng'ene kaka wanyalo fit ne rang'iny mar chiro kata mana ma chiro moa oko kata wanyalo compete kod chiri mamoko moke piny mamoko. Erokamano nya John Steve, nyaka wach ni ino jana moro mabende nigi paro maliw sana nikech mondo iyud rawera ka bende tiyo gi wiye mondo nini water hyacinth kata mana amosi ni endi jikawe ka gino mabende nego reche nam manyiso ni sama koro amosi nitie nam lilo nam gik mang'eny ahinya kethre nam to ineno ni John Steve enokawe ka gimoro manyalo jiwo yuto mamare. John Steve dahero mare mondo mile no ni machuok ni en pogruok mare mane mabende gik molos koda amosi ni godo ko compare gi gik moko kaka togo. Bang' mano to bende ibolo lero ne nyikwara Mogajwang ni gin gik mage mabende iniwo ni loso koa kuom amosi kata mana water hyacinth. Erokamano ahinya kuom penjo mamit noendo. Mokwongo kadana achako kod pogruok mar gik moloso kod amosi gi gik molos kod togo. En mokwongo amosi kata Ford nyaka kale process. Eni igole e nam, kose gole nam to nyaka obed treated. Koro iyudo ka en more durable nikech treatment motimore nade kata process mokale. Kose gole nam nyaka obed treated. Then iyudo ni kose bedo treated kore ka bang'e waloso kode tonde, then tonde gi endi koro kwatimo godo weaving mar products. Koro iyudo ka nitiere process mang'eny kabisa ma Ford kale. Togo kidhi e tie nam kata kuma gintie ing'ade tiwe otuo then ichako tiyo kode. Koro iyudo ka chwarni gi some other insects iyudo ka bedo gi thuolo mang'eny mar mondo mi ocham kata mana iloso kode kom, iloso kode basket, iyudo ka koro nitie thuth moko machako chwoye koro golo mogo then chwarni koro dake kabisa. Koro ni ng'ata mwatiyo kod product mar togo is not really that durable nikech ok obed treated. Lakini water hyacinth it's affordable, it's locally made, yani en gima beche ni kare, then en gima los kidala, en gima los alwora ma wantiere kaendi. Koro iyudo ka
mago gin pogruok malich molo ahinya John Steve, John Steve, Ford motiyo godo kod products mamoko. John Steve yana mona ngadi mana matin tu ka bende thoth nyikwara Mogajwang dwa neno ni gin gigo mage ma bende iniwo ni seloso koa kuom Amosi kata mana Fogs kata mana Water Hyacinth gieki mana ka bende japicha nyalo lero no machuok nikech thoth nyikwara Mogajwang dwa neno gi wangi ni ginango gini gieki ma bende iniwo ni seloso koa kuom Amosi kata mana Water Hyacinth. Okay, gik maseloso sani waloso gik mang'eny, for example kaka kombe mineno kagi, mind is a dining set, mind mana ranyisi mar gik mwaloso, en mani waloso kod gik mang'eny kabisa. Koro min dining set ni endi, then koro wan kaendi gi serviette holder, mind ng'ato nyalo keto serviette, manya tiyo kata mane gari, nikech yudo ka kinde mang'eny ji tiyo gi kalatese, iyudo ni ko ng'ato osenyiewo the serviette holder or the hand towel holder kosegole e supermarket to okete gari, kosetiyo kode to timore nade, owite. Lakini koro maendi en gima kisenyiewo moko kande, serviette holder kata mana hand towels tisoe iye ka. Inyalo tiyo gi gari, inyalo tiyo gi dining room, or inyalo tiyo kode sitting room, inyalo tiyo kata mana e bedroom kuma ji ninde. Wan kaendi kod Kandi inyalo kete brochures. This is a brochure holder or the card, business card holder. Koro inyalo keto kanyo endo. Kasto bange wan kod maendi inyalo kete kalam, inyalo kete iluongo ni pen holder kata toothbrush holder. Inyalo kete kalam kata mana toothbrush kata mana toothpaste. Yani inyalo tiyo kod office kata mana e bedroom. Kata mana mesa inyalo kete straw sana e restaurants. Then kawan kod gimiluongo ni coaster nyikwara Mogajwang. Coaster en inyalo tiyo kode e odi kata inyalo tiyo kode gi joma nigi hotels. Coaster en inyalo iketo ochalo kaka mat mar glass kata mar kikombe. Koro kata kiolo juice ni moro kanyo mamit kata wine di moro kata mana chai. Iyudo ka liet no endo timbre nade ok nyal kata ketho ni mesa kata ka in gi mesa mar glass. To kaponi in gi like sweet wines gimoro amora maluang' ni seche moko nyalo thoe. Nikech iyudo ka seche moko iloso wine di moro mamit to luang' ni biro dere iye kanyo endo. Koro iume godo at least geng'o luang' ni kata mana gik mamoko flies kik dere ni kata kik tho ni e math ni mamit ma samoro ni seiko. Koro an kaendi kod bende the salt and pepper holder. Molos kod Water Hyacinth kod maendi en ariwo chogo kod bao. Koro maendi kiseolo chumbi e iye ka to an kod kijiko matin minyalo tuomo godo chumbi kikete chiemo. Lakini make sure ni tiyo gi chumbi makare, ok chumbi minyalo kete chiemo tichamo ka at least osetedi. Koro ma inyalo kete apilo. Ituomo godo gi kijiko nene kasto iolo chiembi no endo. Koro gik mabe pod waloso kendo wan kod 2-in-1 basket. Maendi nyado ka kinde mang'eny seche moko in kod welo e ot kata mana e restaurant to kijikni kawa kijikni tibola bola kanyo endo. Koro ma be mi thuolo maber ma inyalo keto serving spoons ka in kod welo, iketo spoons e iye kanyo, then iketo somewhere there. Maendi keto kijikni moko michiemo godo giendi kata table spoons kasto iketo kanyo. Koro kata wendo kobiro to nyalo kawa then tiyo godo. Then ma be pod inyalo tiyo godo bathrooms, inyalo kete the tissue, inyalo keto kanyo endo kata mana fruits be pod inyalo tiyo godo, inyalo keto kuonde giendi mopogore. Aya nwa temo decorate gik mabe nyati godo e restaurant kaka maendi it's a bill holder kata gimikete pesa seche ma iseservo customer koro ida mondo mi odhi koro iketo ne pesa kanyo endo kata receipt. Okay, iketo ne receipt then be kuwuok to ng'iyo receipt to keto ni pesa then oweni kanyo endo. Maendi en menu holder
but koro moko yudo kolosa kod kalatas to mantie hote mondo mi wakam up gi yo manyalo tiyo godo gi water hyacinth ineno kaka jaber kabisa waloso table mat nika Kiolders nitie ka abende los kod hyacinth maendi symbol of Africa my symbol mar Kenya then nitie table mat ma oval nitie masako kod nitiere maduong' ma ineno kaendi niendi open holders the openers maendi olos gi chogo kod bao maendi wariwo gi chogo kod bao podi wan kod gik mang'eny kaka bag ma ineno kaendi maendi bag mabe jaber ahinya kwedo ka bag niendi seche ma setiyo godo iyudo ni chieng' moro kata kokethore to idwan mondo mi dispose to otop kendo ok ohiny lo nitie bege moko mang'eny miyudo ni seche moko ka ji tiyo godo nyikwara mage jwang' to seche ma isetieko tiyo kode kiwite tiyudo ka omedo ketholo nikech seche moko olose kata mana gi plastic koro kodhi e lo kuchicho to kotobe e moro maber koro ineno kaka kanyo endo chalo then an kaendi kod dustbin ineno kaka chalo en kisekete dustbin kiseketo gik moko ma waste gi kiero tinyalo lore gi kanyo endo kiero be inyalo weya kasto wan kod basket bende kaka ma ineno kaka chalo koro basket niendi maendi inyalo kete fruits kata inyalo serve drinks kata inyalo keto gimoro amora midwaro then wan kod watiyo kod recycled papers gin kalatese moko ma sana kaka iyudo kadonga kata ichakaro tendegi koseti gi serviettes giendi tiwita koro iyudo ka wakawo ndope gi twakete wamiyo gik magi kuma ginyalo nyume serviettes go ma waste then ka gisetieko tich kodgi wakawo serviettes gi wariwo kod hyacinth then waloso godo gik moko aila giendi koro maendi kuom ranyisi iyudo ni ka in kod osiepni moro kaka maendi kaka ndalo mag hera chien kane wan kod Valentine indiko gimoro maber kata ne jaherani ka kisendiko kasto ikete envelope kisekete envelope ne then inyalo oro koro ok chuni ni mondo nyaka ichak idhi nyiewo kata mana card which is made in China mondo mi yor ne jahera inyalo tiyo kod gik ma ichira mondo mari kaendi Steve adwa ng'adi kidogo tu one code frames yiena mondo ang'adi matin kapod idhi nyime yiena ng'adi matin yan loke gi koni rwako picha kiserwako picha then inyalo kete koro kata ka mar ng'adu nitiere ka to mar nyathini moro ma bende ihero be timbre nade bende ikete bathe kanyo endo koro wan kod gik mang'eny maloso sana kuom mondo mi ng'e mathoth seche moko kidonje ong'we yamo kanyo endo tibro yudogi adwa ng'adi matin Steve kapok apenji penjo mantiere godo aneno kiting'ori kanyo endo kendo aneno kiting'onwa kanyo endo gik mabeyo ma bende idwa loso be inyalo losonwa gi sani nikech ng'ato bedo piny wacho ni koso ting'onwa monyiewo kamoro ng'e nitiere jomoko ma winjo gi tek wa jo Afrika be nitie minyalo losonwa matin manyalo kawi seche matin kapod wadhi nyime gi penjowa okay sani endi we can demonstrate yes wanyalo demonstrate mondo gine kaka waloso nikech kuom ranyisi an kaendi kod frame to an kaendi kod Ford ma semino to kaendi an kod Ford ma pod kaendi pod an gi Ford ma pod en raw seche moko le nam to chalo kama okay koro we mondo mi wanyisu kaka waloso basket
kapod kapok ichako Steve sama pod ituthni kanyo endo gi chake dagombo mar penji ni to chiro chalo nade nikech gimitimo ni endi en gima ber kabisa. Market chalo nade sana e gwenge ma intiere kaka koro Kisumu kanyo endo chal nade. Mar ariyo be government miyo support ma talent maber kabisa. Ini gwenge ma Kisumu government, county government be konyo ma mondo support ohala mutimo ni makata ka wantiere gi gik machalo kaka expos to nyalo golo gigi e kito Kisumu Expo Day to magi gik ma dhano nyiewo to support homemade. Okay, hero kamana ina kendo. Chiro kaendi seche moko iyudo ka samoro ber, samoro rach. Kuyudo ka seche moko seche ma ober to nitiere yo wanyudo kwa wadhi maber, uso maber, wanyalo chulo bill and wanyalo timo gik moko ma ne wanyalo timo, but nitiere seche moko ma piny tek kaka for example chien kacha chande iyudo ka corona nodiyo piny ma welo kuothi. Koro seche ma iyudo ka welo kuothi to tich bedo matek nikech seche ma welo moa oko kata welo moa dala kaendi iyudo ka wuotho to wauso maber. Seche ma koro giwuothi ma koro nitie lockdown totally to koro piny koro ok dhi kodo maber ahinya. Support mar county government sani moro ni nitiere chenro mar Afri-Cities madhi bedo Kisumu kaendi do mara ndalo matin kata wige matin koro kuwuok sama owuok kod niendi. Magi gin chenro maber manyalo miyo at least jok matiyo kod gik molos gi lwedo kaka koro wan ketowa e rang'iny ma mondo miyo wambe wapiem gi chiri mamoko ma oko kata wang'iyane kaka wanyalo keto made in Kenya products mondo miyo fit in the international market. Wa compete kata mana gi products mowuok China kata mowuok e piny mamoko kendo. Then idoni seche ma welo biro kaendi gidwa mondo miyo ging'iyane to gimolos kod lwet dhano ni endi ere kaka ginyalo kawe mondo miyo gitere mondo miyo dhi oko. And mano miyo apart from gik madongo mwaloso iyudo magi ng'ato ok nyal ting'e ndege madhigo, iyudo ka bei bedo mamalo ahinya, lakini seche ma waloso gik matindo tindo gi iyudo ka gin gik mayot kendo mzungu kobiro to nyalo kawe ma dhi kode to yo moro mayot nikech en gima yot ting'o. Gik madongo gi tinyalo tigo Thurka, jomoko tiyo kodgi Nairobi, wasedhi nyaka Mombasa kwadhi loso gik moko. Kisumu ka be dhano aherogi kabisa. Erokamano ahinya John Steve. Puoch gi pak ne tich maber mabende iniwoni timo, lakini koro sama idwa chako chwecho nikech aneno ka bende sadhi ibo loso mana kodwa sama ichwecho no endo nikech kaendi to koro nyaki multitask. To sama ichwecho no endo to penyo moro bende ila kae sana. Aneno ka in gi set moro ma dining table mara tipo ma endi en gi moro ma kantie odi nyaro chieng ng'ato ok thor bira idonjo ka bende in gi luor matin. Nyiswa ne machuok ni kaka dining table ni endi te kama endi en pesa di ma di bede ni nyakwara Mugajwang dwa ng'iewo kombe gieki kachiel koda gigi duto te ma bende nitie dining table kai duto te ma endo en bei no endo mar kom gigik moko mamoko ma bende anene e mesa kanyo endo kachiel koda bucket mabende aneno. Akaka bende inyalo lero ne nyikwara Mugajwang ni gigi duto te gin pesa di kama endi to sama idwa chwecho ikaw seche madhi adi? Hello John. Awinjo king'adori kabisa. Awacho niya ibo mana lero nwa machuok ni kombe gin pesa di nikech aneno ka in gi set mar dining to thoth nyikwara Mugajwang osepenyo ni bechi chalo nade. Inyalo bet ni loso kom nyaka mesa ka indi baneno bucket baneno basket baneno ka indi gin pesa di kama indi to sama idwa chako chwecho ikaw ga seche adi kama indi mondo tiek chwecho? Okay, kom luore ni en koma chalo nade nikech wan ka gi dining kaka inene ni endi manyalo kawa gimoro wige ariyo mondo mi atiek lose. Nikech mokwongo en minotol kose minotol kore ka bang'e wanyalo chako kose mentol kore ka chako chwecho. Then in the process be nyaka walos frames. Then idoni koro nyaka kaw time kata mana matis but roughly wige ariyo kal
kata mana week moro achiel gi nus ka koro gino koro dware mapiyo piyo ka wan gi wig ariyo to wanyalo loso 7-seater of dining to bei koro kaka maendi 7-seater waloso kod siling 9,000 lakini nitiere wuoyo ingene maendi ok en supermarket nitiere wuoyo mang'eny kabisa koro ng'ata madwaro koro wanyalo godo mbasa matin yeah. Awinjo ka producer penjo ni 9,000 pesa di gi mano 90,000 9,000 kose piero chiko yeah ngama ni single praboro kod wanyalo mi 15,000 kanyo mogik okay anbe daher penjo gimoro bwana Steve Okumu kiani nitie jogo eko misepuonjo mitiyo go tijni kose itiya kendi kamano to nitie joma konyi uso tiyo tijno itiyo kendi kose nitie jogo eko misepuonjo akia ka be watudre yo makare apenjo niya be nitie jogo eko misepuonjo tijni kose itiya kendi kaka Steve okay nitiere jogo mosepuonjo Nyakach wasepuonjo ji bende Dunga sana nitiere nwadi gi groups mar mine kod kijende kata mana chuo bende kwero seche ma gi wadhi warado kod grube kamano to wanyiso gi the whole process kaka ichako gol fode nam kaka obedo teacher kaka iloso kode tonde nyaka koro bedane ni koro ng'ato koro nigi product ma koro nyalo uso kata manyalo keto chiro wasetrain Dunga wasetrain Nyakach wasetrain Siaya kocha bende mogin kuonde mang'e maber ni gin kuonde ma dhano hinyore kabisa nikech fod yeah mana kamano Steve wawei mana matin wadhi mane yweyo kidogo sama podi endelea kanyo endo gi chweyo gino endo michweyo no waduogo bang' nyiri machuok kik idhi mabor Nyakwara Mugajwana Sara kamano